Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano kuom ng'uono kod hera makende motimona odiechieng' ma kawuononi. Mi mondo kendo nyadichiel kendo jawinjo kendo janeno mara ayudra e Lolwe TV ka mondo awuo kodi kuom wach manadi ma Ruoth oora mondo awuoye. Kuom nyinga an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Ruoth otimona ng'uono wanwang'ore Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 kanyo tok Sukari Supermarket kanyo ema wayudre. Onyuola e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde e gweng' mar Agoro kanyo ka in Ramunde School to gweng' mar Agoro kanyo ema antie. Gokinyi ma kawuono Ruoth oora mondo abed tung' mare kuom wach manadi moketo e chunya kawuono mondo ochopni jawinjo kendo janeno mara. Chunya mor e nyim Nyasaye, chunya goni Nyasaye erokamano kuom kinde duto kawo thuolo mari mondo iwinj wach Nyasaye ma Ruoth oseketo e chunya kendo asago erokamano kuom jawinjo mang'eny kod janeno maga ma Ruoth osemiya kinde duto mondo owinjri wach manadi ma Ruoth oketo kuoma. Simbe musebedo kugoyo miya amedo bedo kod jing'o kuom yalo injili manadi ma Ruoth noketo kuoma mondo ayal. Amor kodu jawinjo kendo janeno mara. Yie mondo asom kodi muma ma Ruoth noora mondo awuoye kodi odiechieng' ma kawuono to nying Nyasaye bo nwang'o duong'. Muma mwawuoye en jong'ad bura jong'ad bura 6 1 chakre 1 muma wacho kama. Timbe jo-Israel nochako obedo maricho e nyim Ruoth Nyasaye, mi nojwang'ogi e lwet jo-Midian kuom higni 7. Jo-Midian nothung'ogi ahinya, omiyo nochunogi ni nyaka gipondi kuonde madiny e kor gode kod kuonde motimo rogo gi kuonde moko ma ginyalo geng'ore. Pile kane jo-Israel ochuoyo to jo-Midian gi jo-Amalek kod ogendini moko moa e yo wuok chieng' ne biro monjogi. Ne giguro hembgi e piny jo-Israel kendo ne giketho cham nyaka mbap Gaza ne ma ok giweyo gimoro amora ma jo-Israel nyalo konyrego kata kaka rombo kata dhiang' kata kanyna. Ne gibiro gi jambgi kod hembgi kendo ne ging'eny mana ka bonyo. Kane giriwre gi ngamia mane gin go, to ne ging'eny mokalo akwana. Ne gibiro e pinyno mondo giketh cham. Ka kamano jo-Midian nomiyo jo-Israel obedo modhier, mi jo-Israel noywak ni Ruoth Nyasaye mondo okonygi. Nyasaye agoyoni erokamano, chunya opako nyingi, chunya odendo nyingi, chunya omiyo nyingi duong'. Nyasaye mantie ma ok lokre ma ok lo, wach ming'eyo malong'o en an to gima ting'o, rieko ma an go, ng'eyo ma an go, lony ma an go to onge. Ma kok mitimri mibetie iya, to Nyasaye tiyo koda mana ka gir tich mari mondo jogi owinj wachni, to en kayiem nono. Omiyo Nyasaye aduokra piny kaweyo thuolo Roho Maler ma jata jotich Nyasaye mondo omaka kendo taya mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano kuom jawinjo miseketo okinyi ma kawuono mondo owinja. Nyasaye miye ng'uono, miye kech kendo yawo pache mondo obed jawinjo ma wich modhi winjo dhi kelo konyruok. We nyingi onwang' duong' kod loch kichako kodwa kendo itieko kodwa e hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth omiyo odiechieng' ma kawuono, chunya mor ahinya kuom wach manadi ma Ruoth ne ora mondo awuoye kodi kaka nyathine. En gima long'o kendo en gima kare mondo ikaw thuolo mari odiechieng' ma kawuono kendo iwe nindo mane inindo mondo ichiew gokinyini kendo inwang'ri e Lolwe TV ka mondo iwinj ni wach manadi ma Ruoth ne ora mondo achopni kaka nyathine. Nyasaye mwang'eyo kendo momiyo ang'era kodi odiechieng' ma kawuono ni Nyasaye nogombo kinde duto mondo owuo kodwa kaka nyithinde. Kendo wach manadi ma Nyasaye gombo mondo ochop ne joge, obiro kelo maga manyalo tame onge. Kawuono ni Ruoth ne ora mondo awuo kod nyithinde, nitie gike mabeyo mokano kuom nyithinde, to kone ka gik mokano kuom nyithindego dhi maber, kendo mano emomiyo nogombo ni nyathine ka nyathine mosekawo thuolo mondo owinj wachne, nyathine ka nyathine mong'eye, nyathine ka nyathine moikre mondo owinje, mondo owinj ni to Nyasaye wuoyo nade. Mae wach manade ma Nyasaye ora mondo awuoye kodi okinyi ma kawuono. Nitie gike mabeyo mokano kuomi, nitie mwandune mokano kuomi, nitie riekone mokano kuomi, nitie ng'wonone malich kabisa mokano kuomi, nitie gike mabeyo mani kuomi kanyo, mak mana ni gigo ok dhi maber nikech e wach manade mosetimore momiyo nyinge ok nwang' duong'. Muma mwasomo wacho malong'o no kinde no timbe jo-Israel nochako obedo maricho e nyim Ruoth Nyasaye. Gima miyo Nyasaye ora mondo awuoye kodi en ni richo ma dhano timo boro mone mone mondo owuoth kodi. Richo ma dhano timo mone mondo oting'i malo. Richo ma dhano timo mone mondo ochop kodi okang' mane onego ochopie kodi. Richo ma an kod in watimo mone mondo ochop kodwa e kama nonego bed ni wachope. Mae wach manadi ma Ruoth oora mondo anyisi ni wach mong'eyo nitie gike mabeyo mokan kuomi kendo kata kodoko nitie lwenje mikale kawuono to ok ni koro gik gima ber man kuomi onge. Nitie ng'wono Nyasaye kuomi, nitie rieko Nyasaye kuomi, nitie teko Nyasaye kuomi, nitie mwandu mag Nyasaye malich mokan kuomi kendo ok in ng'ata ang'ata. Kata kamano wach ma timore en ni kata ka wawuoyo nitie gima okan kuomi kamano, nitie gik Nyasaye mabeyo kuomi kamano, in to ok inegi. In to ineno mana ka gik moko ok dhini kaka ne iparo nonego odhi. Ma e wach ma Ruoth oora mondo awuoye kodi ni kata kodoko ni gik moko dhi kaka dhino, lakini wach ma en ong'eyo ni gima okan kuomi to nitie. Wach ma en ong'eyo ni mwandune ni iyi kanyo. Wach ma en ong'eyo ni ng'wono maduong' ni e iyi. Wach ma en ong'eyo ni rieko makende ma ng'ato ang'ata ongogo okan kuomi. Muma mwasomo wacho niya ni e kinde ni timbe jo-Israel nochako obedo maricho e nyim Ruoth Nyasaye. Wach momiyo Nyasaye ok nyal wuotho kod kodwa, wach momiyo Nyasaye nyalo lokre kodwa, wach momiyo Nyasaye ok nyal mako lwetwa e gik manade ma wadwaro en timbewa, en timbe ma watimo, gin weche mwawacho, gin paro mwabedogo, gin rieko mwasebedogo. Nyasaye ok nyal wuotho kod jal mariek moloye. Nyasaye ok nyal mako lwet ng'ama ok nyal puonj. Nyasaye ok nyal mako lwet ng'ama ok nyal kwer. Nyasaye ok nyal mako lwet ng'ama ok nyal nyisi yo machielo monego odhiye modhi. Nyasaye ok nyal mako lwet ng'ano ma, ma, ma wiye tek. Muma wacho ni Nyasaye ni timbe jo-Israel nochako bedo mamono e nyim Ruoth Nyasaye, omiyo nojwang'ogi e lwet jo-Midian, nojwang'ogi. Wawachni osiepna ni Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ama oikore wuotho kode. Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ama oikore mondo okwer. Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ama ochogo ng'ama tekone gi geno ne duto no mana kuom Nyasaye. Nyasaye ok nyal jwang'o ng'ama kowuoyo to wuoyo nikech ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye dwaro ni mondo wadog chien wafwenye odiechieng' ma kawuono ni ne wajwang'e kanye. Muma wacho ni nojwang'ogi e lwet jo-Midian. Wawachni ni ng'ama Nyasaye ohero kaka in, ng'ama Nyasaye ni kodo kod lengo malong'o kaka nyathine kaka in. Wawachni jawinjo kendo janeno mara ni ng'ama Nyasaye ni kodo kod paro maler nikech Nyasaye to ni kodi go paro maler. Nyasaye ni kodi kod ng'wono. Mowacho ni higni abiriyo Nyasaye nojwang'o jo-Israel oganda moluor, oganda mogeno, oganda moluong, oganda moyiero kaka in kod an. Nojwang'o e lwet jo-Midian. To mowacho ni kane gin e lwet jo-Midian kamano, jo-Midian nothung'ogi kod chandruok, jo-Midian nothung'ogi kod weche matek, jo-Midian nothung'ogi kod weche mane mayogi kwe, jo-Midian nothung'o kamiyo mano negi kane ginwang'o kothung'gi ne ginie chandruok mane gipondo, ne ginie chandruok ma gima ber mane dinwang' kuomgi ne onge, ne ginie chandruok mawacho ni ne gipondo mane e rogo. Muma wacho ni ne gidak e piny ma ne, ne gidakie ngima matek. Muma wacho ni sama ne ginie chandruokno ne gidak nikech ang'o? Nyasaye nojwang'ogi. Wawach ni jawinjo kendo janeno mara ni Nyasaye mooro odiechieng' ma kawuono onyisa ni nyithinde kaka an kod in, onyisa ni nyithinde mogeno kaka an kod in. Gima poge kodwa en mana richo, gima poge kodwa en mana wich teko, gima poge kodwa en mana mirima, gima poge kodwa en mana bedo ni wan joma dak kwer, gima poge kodwa en mana bedo joma ok oikore mondo owinje, en mana bedo joma ok oikore mondo omak, omak lwetgi. Mano e gima poge kodwa. Nyasaye oherowa gi lala, Nyasaye oherowa gi chunye te, Nyasaye ni kodwa kod chenro maber, Nyasaye ni kodwa kod paro paro malong'o. Nyasaye no kodwa, mowacho ni Nyasaye nohero piny ahinya, omiyo nochiwo wuode ne ng'ato ang'ata moyie kuom wuoyino to kik lal to nwang' ngima ma nyaka chieng'. Manyiso ni ka ok anwang'o ngima ma nyaka chieng', ka kinde mok adhi maber, kaneno ka gik moko ok dhina kare, kaneno ka gik moko ok opangrena kare, kaneno ka lwenje ochoma, kaneno ka weche moko ok dhina kare, to wach monego ang'e ni onego adog kuom Nyasaye. Nyasaye oro odiochieng' ma kawuono jawinjo kod janeno mara. Odiochieng' ma kawuono ni Muma wa mwasomo wacho malong'o niya ni e kinde ma jo-Israel nodakie ni ne gidakie no Nyasaye ojwang'ogi e ngima e ngima nojwang'ogi e lwet jo-Midian. Nyasaye nojwang'ogi. Kara en adiera ni Nyasaye mojwang'o eh, nyalo jwang'o ng'ato e ngima ng'ato dag e ngima moro mok owinjo nikech ang'o? Oweyo winjo dwond Nyasaye nikech ang'o? Otamre mondo Nyasaye kik nyise yo nikech ang'o? Otamre ni Nyasaye kik chike nikech ang'o? Otamore ni Nyasaye kik nyise. Nyasaye gombo mondo odiechieng' ma kawuononi onwang'ie nyathine moro, onwang'ie dhako moro, onwang'ie dichwo moro manyalo yie na an to ngima masedakie to ok berna, manyalo yie na an yo ma gik moko dhina kata kuom nyithinda ok berna, manyalo fwenyo na an to gik moko ok dhina kare. Muma mwasomo wacho malong'o niya, e kinde duto E kinde duto kane gichuoyo to sama ne gichuoyo ne gichuoyo ka gin e par achiel, sama ne gipuro ne gipuro ka gin e par achiel, sama ne gipige gidoyo ne gidoyo ka gin e par achiel. To kinde duto kane cham osechiek koro onego ke, to jo-Midian ne biro kendo keyo gi ba magi chambgigo te. Jo-Midian ne biro. Wa wachni jawinjo kod janeno mara. Nodiechieng' ma kawuononi Nyasaye wachona mondo awachni in dhako ni e kinde duto inwang'o ka sama uchako ngima kod jaodi to uchako maber, uchako ka uwinjore, uchako ka un odhi maber kendo uchako ngima kendo unyuolo nyithindo ka dhi maber kendo upuonjo ka dhi maber. Mak mana ni kochopo e kinde ma nyithindogo be koro onego konyue, tekou be oserumo, mwandu mane un go be uketo kuom nyithindo, to nyithindogo koro ok konyu nikech ang'o? Ne kuchiko itu ne Nyasaye kendo ok ne uwinjo mondo Nyasaye onyisu yo, omiyo nyithindogo koro kata gik mabeyo maduong' kuomgi onge. To ka nitie, to jachien opogou mokeyou madak ucham. Koro kamano ema Nyasaye wacho ni kane ne nikech ne giwinja, ne gitamore betie lweta, ne giwithgi tek, ne gin joma ok nyal kwer. Wanyisi jawinjo kod janeno mara. Ang'eyo ni wach ma Ruoth oora mondo awach kawuono to nyalo miyo samoro isilorna iwachna ni gima awacho onge kendo ilor TV. Maka en Ruoth oora mondo awach ni richo poge kod jog Nyasaye. Richo ma jog Nyasaye timo poge kod jog Nyasaye. Muma moro wacho kama kaduogo ka, ka, ka gine matin. Muma moro wuoyo kisomo Isaya 59, Isaya 59, Nyasaye wacho ni gima poge kodwa Gimomiyo seche moko watiyo matek to kwake, gimomiyo watiyo matek to gima wanwang'e onge. Nyasaye wacho malong'o nitie gima poge kodwa monego wayie. Nitie gima poge Nyasaye kodwa. Nitie gimomiyo Nyasaye otamre mako lwetwa. Nitie gimomiyo Nyasaye ojwang'owa e paro mojwang'ore. Nitie gimomiyo Nyasaye oweyo aweya ni jo-Midian go osandwa. Nitie gimomiyo Nyasaye oweyowa kaka oweyowano. Kata kodoko ni wan jomogen kamano, kata kodoko ni wan nyithind Nyasaye kamano, kata kodoko ni wan pe, wan, wan oganda mar Nyasaye wuon kamano. To Nyasaye wacho ni wach achiel mapoge kodwa. Muma wacho kama, Bad Ruoth Nyasaye ok chiek ma ok onyal reso ji, bende ite ok odino ma ok onyal winjo wach. To richou ema opogo kinda kindu gi Nyasachu. Adier richou ema omiyo opandonu wang'e mondo kik uwinj owinj kwayou. Mowacho ni richowa ema osepogowa e kindwa gi Nyasaye. Emomiyo osepandonwa ng'a ithe ok, ok odino ma ok dowinj ywakwa. Nwakal e chandruok to ling' aling'a. Ithe ok odino ma wang'e bende ok muof monyalo neno kwachandore to ling' aling'a. To wacho ni wach mosepoge kodwa, wach momiyo seche moko wanyalo neno ka wachandre to waywak to kodewa en richowa. Nyasaye oora mondo anyisi kawuono, jawinjo mawinja kawuono, ni Ruoth wacho ni awachni ni in mikale chandruokno, nitie thuolo mondo idog kuome. Ithe ok odino, ok nwang'e muofmukone chandruogino, ok en gik mikale okone. To wach mapoge kodwa en richo mwatimo, en wich teko ma wan go, en wich en koso puonj ma wan go, en ko, en be koso chiko itwa mondo wawinj ni Nyasaye wacho ang'o. Kata kawuono ma Nyasaye orani, Nyasaye nyisa mondo awachni niya, no gimomiyo ok wabi dhi maber, gimomiyo ok wabi keyo, gimomiyo higni biro ga dhi to walamo Nyasaye to ok wabi dhi maber, gimomiyo wabiro ga endelea chandre to nitie gi Nyasaye monego konywa, en ni watimo richo to kwadwa nokwerwa richo, en ni watimo gik mok mor Nyasaye to kwadwa ni Nyasaye okwerwa. Nyasaye wacho mondo awachni, jawinjo kendo janeno mara, Nyasaye tiyo koda kawuono kaka tung'o mare mondo anyisi ni gima pogiga kodwa, gimomiyo wanyalo neno kama koherowa, gimomiyo wanyalo neno kama ojwang'owa, gimomiyo wanyalo wewa e lwet jo-Midian mondo osandwa, ma gima ber man kuomwa ok nyalo ne en mana richo. Ka ng'ato ofwenyo kawuono ni richo biro poge gi Nyasaye, to ng'ano nyalo dok piny. Ka ng'ato ofwenyo kawuono ni richo biro poge gi Nyasaye, to gino gimomiyo jasigu biro loyowa gi yore te en richo. Richo biro miyo jasigu kobiro gi yo moro amora to onwang'o yo mokale kendo loyi matek, onwang'o yo mokale kendo duoki e zero, onwang'o yo mokale kendo onge kama dang' iloye nikech ang'o? Richo. Nyasaye manyo ng'at moro odiechieng' ma kawuono ma biro wacho ni an to abiro dok kuom Nyasaye, an to abiro manyo Nyasaye. Owacho ni kinde duto jo-Israel nosegabedo ka puro kendo gipitho. Sama gipuro gin e paro achiel, sama gipitho gin e paro achiel, sama gidoyo gin e paro achiel. Mak mana ni kochopo sa keyo, kochopo sa keyo monego gine gima ber ma ginyalo nwang'o bang' tich matek, to kanye ma jo-Midian ne biro to riembogi to keyo kawo chambgi. Jo-Midian ne biro. Osiepna mama igombo mondo iwinja kawuono, ninyalo bedo jawinjo mara, ninyise tiyo matek ka uriwre kod chuori, kendo nye uchako ohala maber, nye un e paro achiel utimo ohala, nye un e paro achiel uriwre e paro, ka uketo chunyu karachiel, to nikech chuny mar richo, nikech chuny mok oikre mondo okwer, nikech chuny mok oyie mondo obolore, en sama koro chopo monego une ber, to un koro sani ulwenyo. Sama ochopo monego une ber, to ng'ato ang'ato koro toke tek. Sama ochopo monego une ber, to ng'ato ang'ato koro thuon. Nyasaye ora mondo awachni ni thuoni ok bi konyi. Nyasaye ora mondo anyisi ni wich tekoni ok bi konyi. Nyasaye ora mondo awachni ni gimitimono onge konyruok. Yie mondo idog chien dichuo, yie mondo idog chien mama, yie mondo idog chien wuoyi, yie mondo idog chien nyathi, mondo Nyasaye obed jakori. Nyasaye ok bi wuotho kod ng'ama ok oyie dok piny. Muma wacho ni ka jo Israel nofwenyo ni gi higni 7 gisetiyo to ok gine ber tich, higni 7 gisetiyo matek to jo Midian kod ogendni mamoko mayogi higni 7, gima gitimo ok gine, ne gidok ma giywak ne Nyasaye. Nyasaye gombo mondo oyudie dhako moro manyalo dok mondo oywagne. Nyasaye gombo mondo oyudie ng'at moro mowacho ni asesandora to nitie Nyasaye manyalo konya. Nyasaye gombo mondo nwang'ie wuoyi moro mawacho ni afwenyo ni ngimana dhi mabor, wich teko ma an go ni en ma minwa ema ne en go to ok nokonyore, wich teko ma an go ni en ma wuonwa ne en go to ok nonwang'o konyruok, wich tekona ni adwa mondo koro adog piny mondo Nyasaye omak lweta. Nyasaye gombo mondo nwang'ie ng'at moro manyalo ywak. Mawacho ka jo-Israel nofwenyo ni higni 7 gima ber ma gisetimo onge, gisetiyo matek, lakini oganda moro mok oganda Nyasaye, oganda moro ma Nyasaye, oganda moro ma kia Nyasaye ema Nyasaye ojwang'o gi e lwet ogandano. Ogandano osesandogi moromo. Omiyo jamama Nyasaye ora mondo anyisi nitie sandruok misesandri, to sandruokno onego ine koromi, onego ine kiol, onego ine ka nitie kama ichome, ok nyal konyi. Ok nyal konyi. Nagombo mondo ifwenye wach moro. Nitie kama ichome ma ok nyal konyi. Nyasaye ora mondo anyisi ni ng'ato ang'ata modwaro dok chien, ng'ato ang'ata ma biro fwenyo ni nyadwa dhi kod duond Nyasaye, ng'ato ang'ata ma biro fwenyo nitie teko Nyasaye kuome lakini ok okonyre. Nyasaye ora mondo awachni in jatich Nyasaye ni nyalore bed ni iseyalo ndi, mak mana ni yalono ok konyi. In iyalo ni ji to iyalo to jomoko ema nwang'o ber. Joma nyithindo mi jok miyalo no kinde Kuonde duto miyalo to gibiro. Makana ni kochopo kama onego bed ni nene ber to jomoko ema kawogi gidhi kuonde machielo ema ginwang'e ber. Nyasaye oora mondo anyisi ni in ibiro tiyo matek to giminwang'o onge. In ma in dichuo ma senyo tiyo matek kod jaode to kawuono ni isewito wach Nyasaye ma nying'eyo, isebedo kod wich teko, idwa mondo ong'e dichuo mari. Wa anyisi osiepna ni ng'ama nyalo loso dichuo mar ng'ato en mana Nyasaye kende. En yie mondo idog piny mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Muma wacho ni kane giywak ne Nyasaye, ne gifwenyo ni higni 7 gichandore to gima ber onge. Gifwenyo ni higni 7 gichandore, gima ber to ni kuomgi. Gitiyo matek ndi, gitiyo matek ndi kendo gijokinda, gitiyo matek ndi kendo gineno ka gitich ma gitiyo no adiera nyalore. Nitie gima ni kuomgi, mak mana ni gisechoko gino monego koro konygi to jo-Midian biro kawo. Abiro mondo anyisi nitie ng'at achiel mane ojwang'i e lwet jo-Midian. Ng'ano kende ema nyalo goli kendo e lwet jo-Midian kidok kuome. Nitie ng'at achiel mane oneno ka wiyi tek ok ikonyori, en ojwang'i e lwet jo-Midian. Higni go koro ng'eny ka jo-Midian osesandi, gima ber mineno onge. Isetiyo matek, iwach Nyasaye isetiyo matek, to gima ber mineno onge. Nyasaye oora mondo anyisi ni dog piny mondo omak lweti kendo, dog piny mondo iywagne, dog piny mondo ikwaye ng'wono, dog piny en Nyasaye manono chuny dhano, dog piny mondo omak lweti, omako lwet joma oyie dok piny. Nyasaye ora kuomi mondo anyisi jawinjo kendo janeno mara, ne en omako mana joma oyie dok piny, omako mana joma ofwenyo ni tich ma gitiyo terogi kasara, omako mana jogo mofwenyo ni tich ma gitiyo gitiyo matek to gima gikeyo onge. Ginyalo tiyo tich Nyasaye, giyalo ndi to gima gitimo onge. Ginyalo tiyo tich Nyasaye kod chunygi lakini duoko to tin. Ruoth ora ora nyisi in jalno moneno kaka keny mare itiyo matek makana ni duoko onge. Nyasaye onyisa ni ng'idog mana kuome, en mano oweyi lwet jo-Midian no, en kende man kod teko mar goli kanyo kendo. Nyasaye ora mondo anyisi ni kaka ichandri no ok omore, kiwenje mikale ok more. Muma wacho ni Gideon nochare wacho to Nyasaye wache ni in ng'ama lich, in ng'ama owir, kata in mawuoyo kodi in ng'ama owir. Muma ma wasomono ma jong'ad bura ki ji 12, Gideon Nyasaye nyise malaika oro wach bang' ywak mar jo mar ywak mar jo Israel gi ywak ni Nyasaye. Owacho ni nooro janabi mondo okel wach. Ruoth oora kawuono kaka janabi mondo akelni wach ni kata kisandriga to gima ber pod ni kuomi. Muma wacho ni kanoywak kamano, kanoywak kamano, kane jo-Israel oywak ne Nyasaye, kane jo-Israel okwedo richogi, kane jo-Israel odok piny moywak ne Nyasaye, to Nyasaye nooro malaika, Nyasaye nooro janabi, Nyasaye nooro wach mondo jo-Israel nooro wachno mar resruok. Kata in kawuono, Ruoth ong'eyi kaka nyathine, Ruoth ong'eyi ka ng'ama onego res, Ruoth ong'eyi ka ng'ama onego ting' malo, mak mana ni itamri nikech wich teko. Yie mondo wach ma Ruoth oorou kawuono ni obed wachna to obed wachni. Yie mondo wach ma Ruoth oorou kawuono ni oboli to bola. Yie mondo wach ma Ruoth oorou kawuono ni obed mar resruok marwa kodi, nikech ang'o? Nyasaye odwa ni mondo oti kodwa. Kata an mayalo ni Ruoth okete kaka wuono mondo akuong awinj wach ni okonya yako chop kuomi, nikech ang'o? Nyasaye dwa ni wabolre, Nyasaye dwa ni wawe richowa, Nyasaye dwa ni mondo wafweny ni ok onego wati matek to kwakie. Nyasaye dwa neno ka wakeyo higani ka nye wachako Ruoth jokoro malong'o ni mani go en hikwa mar keyo, mani go en hikwa maneno bade, mani go en hikwa maneno tekone. Ok an wane richo wadwa, ok an wane kokwa manyo Nyasaye no, ok an wane kokwa bolore e lwet Nyasaye no. Nyasaye dwaro ni an kod in mondo wabolre e lwete, mondo wabolre e tekone, mondo wayie ni pok watimo maber, mondo wayie ni en kende monyalo mako lwetwa. Ka ng'ato okwedo richone, ka ng'ato ofwenyo ni ojaricho modok kuom Nyasaye, moywak ne Nyasaye, to Nyasaye keche. Ka ng'ato ofwenyo ni Nyasaye no kende manyalo keche, Muma wacho ni malong'o niya, kar jong'ad bura 6 ni kane jo-Israel ofwenyo ni higni 7 ng'eny gisesandore, bedo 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 buche gisesandre moromo, gifwenyo ni chandruok margi, giwinjo ka giol. Nyasaye manyo ng'at moro mowinjo kool. kawuono mondo mak lwete. Nyasaye manyo ng'at moro mowinjo ka gima oting'o to ting'o gi maber makna gino kiyiene chiemo e mesa. Nyasaye dwa mondo oresi mondo wach miting'o, ng'wono miting'o, teko miting'o oketni chiemo e mesa higani. Mano e ng'ama Ruoth oora kuome, ng'ama oyie bolore kawuono, ng'ama ofwenyo ni gima oting'o en ng'ama lich. Nyasaye oro wach ni Gideon ni Gideon ng'ama lich ahinya. To Gideon kono to nowuok e oganda moro matin. Gideon ka ng'ire to wuok e oganda moro machandore. Gideon ka ng'ire to kone ka nitie gima ber kuome. Kata in inyalo ng'iri kawuono jawinjo mine ka gima ber man kuomi to onge. To Nyasaye ka ng'iyi to neno gima lich man kuomi mak mana ni dong' kin piny nikech ang'o? Itamri bolri, itamri kwedo richo, itamri wang' teko, itamri ni in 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 ikukweri. Wawe Nyasaye mondo okonywa, jowete kendo janeno mara, mondo wabolre e lwet Nyasaye, mondo wabolre e lwet Nyasaye manyalo timonwa ng'wono, Nyasaye manyalo kechowa, Nyasaye manyalo chung' kodwa. Wanyisi ni Nyasaye dwaro weche ariyo kuomwa gokinyi ma kawuono. Wach ma puonjora to onego ma Roho Maler elona mondo awachni ni Nyasaye manyo weche ariyo kuomi kod kuoma. Nyasaye gombo mondo nwang'ie dichwo moro, mondo nwang'ie dhako moro, mondo nwang'ie nyathi moro mowinjo kool, owinjo kool kod hali mokale, owinjo kool kod tich matek, osetiyo kinde mang'eny mag ngimane, to kone ber mar tijno. Nyasaye dwaro ni mondo wadogre kuome, to wanyiso ni Ruoth wasekier e mbeleni, wasebedo gi wich teko, wasebedo wan jogo ma ok okwer, wasebedo kata koluongwa, wasebedo joma ok nyis yo. Nyasaye mak lweta. Nyasaye koneno ng'at ainano mane ng'ama mulo chuny Nyasaye. Wach mane Daudi timo kinde duto mane omiyo obedo jaloyo ni Daudi nong'e bolore mbele Nyasaye, nong'e ma kwedo richone, noyie dok piny kinde duto. Mano e wach ma Ruoth dwaro kuomi. Wach machielo ma Ruoth dwaro kuomi mondo ibed ng'ama ok ol kod tich Nyasaye. Gima ni kuomino odwa neno kikete e tich. Gima ni kuomino kiywakne adier kowuok e chunyi to odwa neno ka tich ma nitiyoga, luong mane en kuomi, teko mane en kuomi, ng'wono mane en kuomi, odwa neno ka nie tich sani. Adwaro mondo alamie gi dhako moro. Adwa mondo alamie gi dichuo moro. Adwa mondo alamie gi wuoyi moro moyie tur. Mowacho ni an to agombo nyadichiel kendo ni Ruoth okechie ngimana. Mowacho ni an to agombo nyadichiel kendo ni Ruoth oting'a malo. Mowinjo kool kod chandruok mar jo-Midian. Mano e ng'ama Ruoth oorago kawuono. Ni ng'at moro mool mowacho ni an to ema rach. Ok ng'ama pod laumo jomoko. Ng'at moro mool mawacho ni yawi lwenyni to ng'ama rach en mana an. Ng'ama ok otimo maber en an. Nyasaye manye ng'at moro mawacho ni Ruoth anto ka ng'ama kare. Adwa ni mondo ikech ngimana. Nyasaye manye ng'at moro mawacho ni Ruoth adiera asesandora to ka an ng'ama onego sandre. Ma e ng'ama adwa lamogo sani mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ka gachongi piny kama intie, maka maka TV kama intie, kula kula wi piny owuoyi wadwa kama intie mondo walamie kod Nyasaye. Nyasaye ma jakech, Nyasaye ma jamak lwet ji. Nomako Gideon, ma Gideon mane chare nobedo wuoyi malich. Omiyo kata in in ng'ama lich, gima dang' tami Nyasaye tiyo kodi onge. Adwa mondo alamie kodi Nyasaye kama intieno, kaka chonge piny mondo walamie kodi Nyasaye. Nyasaye mantie mok lokre mok lo. Ni ora ni jogi ni kod gik malich mikano kuomgi, kata kamano gichandre kod gik malich, gichandre gi ng'wono malich misekano igi, gichandre kod rieko, gichandre kod teko, gichandre kod gik mabeyo misemiyogi. To Nyasaye ni nyiso na wach ni jogi mogo chonge piny, mokulo wiyeno, moumo wiye, momako TV no, ni iwacho na wach ne Nyasaye, wach mi ni nyiso na nyise, nokobolre modog kuomi, moywak ne nyadichiel kendo, to in Nyasaye marese, ok an ema rese. Omiyo wuoyi nogo chonge piny, omiyo dichuo nogo chonge piny, omiyo nyathi nokulo wiye nikech ng'wono mare. Nyasaye kama entieno, pare Nyasaye, gole chandruok Nyasaye, wene richone, kech ngimane, mondo nyingi onwang' duong', nikech onge moro machielo. Agoyo ni erokamano nikech ochung' e chonge kod teko, kendo ochung' e chonge kod paro manyien kod rieko manyien. Roho Maler kaw tich mondo ita jogi mondo nyingi onwang' duong'. Ang'eyo Nyasaye ni in jaadiera e weche te. Ka ng'ato ochung' e chonge, ochung' kod neno mondo nyingi kendo ema onwang' duong'. Agoyo erokamano kuom miya ng'wono kuom wachni. Par jatichni ngimana Nyasaye, para kod familia na, par kanisa mar God of Eternity Church e piny mar Dandora. Nyasaye mok lokre mok lo, par ngimana Nyasaye, par familia na kiparo minwa Wilfrida Atieno e piny mar Ugenya, par bishop mara Nyasaye, Bishop Kavod Juma, Nyasaye mantie mok lokore, par Pastor Dorcas maminwa, Nyasaye mantie mok lokore. lokore. Par jooda Pauline, Nyasaye mantie ma ok lokore. Par jogi Nyasaye, par jotichni mag Lolwe TV ka kod Lolwe TV ni duto gi jotich te kod joyalo duto mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano japuonj nikech in ok lokri. We nyingi onwang' duong' kod loch kichako kodwa kaka itiyo kodwa. A wakwayi kwachako waneno badi mang'ongo. Nyasaye mak jogi kimiyogi kwe kod loch weche te e hapi nying Yesu ma jawar. Amen. Jawinjo kod janeno mara chuny ogoni erokamano kuom ng'wono kod hera mana nwang'o mondo awuo kodi kuom wach manade mane Ruoth ora mondo apimni wach mane Ruoth ora go ema kelono. Nyinga nawachonu kachako na an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're e piny mar Dandora, Nairobi ka. Akwayo ni mondo ikaw namba mondo igona simu mondo wamed lamo kod Nyasaye mondo apuonji wach manade ma Ruoth keto e chunya kendo walam kod Nyasaye. Namba na en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Namba ni bo screen ka. Kaw namba mondo igona simu mondo wawuo kodi mondo waland malach. Arwako i kanisa mar God of Eternity Church Dandora. Alamo Nyasaye mondo umed biro mondo nying Nyasaye oduong' duong'. Kok kamano to Nyasaye ogwedhu. Warom Tuesday next week. Shalom, shalom, shalom. Olimo ya wendora.